lare nango to keto ODM kama chal nade mano kama gintiere ka no winj duond Oburu Oginga ko wacho mokwongo kata ni one we are not interested e seat no mano ma deputy president machielo beno wacho ni okiti ndo sasa wanalenga mane ko makoro gidwaro achiel kachiel kora ka duon mago maga jotelo mamoko mawuok e ODM manoloso ka gintiere Kwale wawinja back to back kanyo ka gintiere kae to bang'e waduoge studio. We are not going to look for less. Lakini deputy president, usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. We are not going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake. And we are telling you, His Excellency, if you want your government to succeed, if you want your second term, look at the women. Women are 28 million voters. As we go for negotiation, me as a woman with my fellow 28 women, we are saying Deputy President must, shall, will, inshallah, be a woman from ODM. Na wale wanaona ODM lazima tubaki kwa mapambano. Sisi tupambane, wengine wakule. Sisi tupambane, wengine waingie serikali. Tuendelee kupambana ama tutafute njia ya kuingia kwa serikali. Tumtume party leader wetu Oburu Oginga katika mazungumzo na watu ambao wamekomaa akili kama hawa chair. Nilisema ya kwamba huyo deputy president hatuna nini chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye, lakini hiyo kiti ni kiti ya public. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga. Ya kwa kujua kiti ni war public, kiti ni magelenga, to gidwaro power. Mano kama gintiere kacha. Oscar, confusion and messaging. Ontiere dika. Gini mathoth, nikech ka koro ntiere Oburu, ntiere wanga moloso kon Fatuma Mango. Yes. Moko ngapoka discuss ma adwa respond matine wach ma Nyamuri wacho man ne waselore. Matentu mondo I explain ni Nyamuri ja UDA. To wach ma wacho kae en gari ma wakili wacho gari mar ODM ma joluo setiyogo mondo gitem lenga ginene. Kora kiana Nyamuri kendo miya history moro maberna. Nine no chuno ka Jaramogi osetho to no chuno na Raila mondo wuog. Raila no dhi form NDP, National Democratic Party. NDP no kano duogo 1997 no duogo gi wabunge ma joluo kende. NDP was a clear Luo party. I don't know ka Nyamuri sani invite mondo jo ODM kande odoge party maro kendo man kod joluo kende mondo kendo gichak form. Mano beza formula Gumaraila no tim mondo koda kendo bang 20 years e ka kolo kendo gaer moro machal kod ODM ma kolo kendo ntie kod jite. Mano kan be a formula Nyamuri. I think couple kakaraila kapon wange Karaila no time chande then en no were kod Ford Kenya maninde nyaka jobukusu nyaka jokurecha to doctor dhi form NDP mano dugo bna bet gi joluo kende nikech koro ka wacho koro wang'iyo no kwangi jo national. Do we abandon acho Gumaraila no timo acho Gumaraila no timo nikech me bring that history. Do we abandon ODM because ODM man national Gumaraila wechane to en ODM mar jo Kenya lakini ODM mitemo ka los kai en ODM ma nyalo end up ne majoluo aya mana tika watch mar DP Cleophas, and according to me I might be wrong. Watch mar totam apparent to some level ka Nyamuri ni wako kumbaka must mo ka wacho kode totam Nyamuri no form go moro milu ngora mogi professional caucus siche ma James Orengo oromo kode ngami luongo ni President William Ruto eliend Jojo Duoro ba James Orengo kwero president kanyo wan gi Ramori ni wabet pin kaka professionals mag Ramogi bwana wa condemn ni bwana kaka wadon broti en kama as professionals it went well. Gima timre sani totam ni ngama otamre aonge en nan koro gi nyakelo messaging mopogre sani ngama otamre wach ma totam aonge
The other team 10-point agenda ka ne beyo to Raila neno kelo bondikre gi Ruto kasifuna osomo 10-point agenda, inclusivity of government, akia compensation. You know the 10 points mane wan go kande. Wach mar adding more money to the crowd. 10-point agenda. Gicha ne kelo miluongo ni stability of government after the Gen Z revolution. A 10-point agenda ni neno ko touch e gik miluongo ni election agreement ma 2027 kaka ODM kod UDA dhi winjore. This other group ne penjo ni ka koro wadhi ma wini no penjo maber ka koro wadhi e election, don't we need another, okwa need another kendo agreement moro andike moro andike no ema koro wacho pe deputy president gi andike no ema koro kantie zoning ema itimi zoning andike no. But jogi ok dwar ni mondo ji obed piny mondo ndike cha UDA kama nyamuri ntiere kod the system magintiere no don't want a united ODM mondo united ODM ndiko andike ma wacho ni koro Raila ne wacho mana ni joriwre kod ka no wacho kama ni wakichukua kichwa tunachukua roho, lakini mkia pia ni nyama, mano ni kasarani kage hivi kage cooperation magi kod kanu ni kage kawiye to wakao chunyi, lakini sunkuli nyiso obende ni mkia go begenango gin ringo ina no gik makoro buru giri yako wacho gi mage gik ma joka ne invite gitu ma otienda molo ne wacho Milio Odhiambo ne wacho, Orengo be ne wache before, Sifuna Girigi be ne wache, ni wabieg miluong Winnie be ne wache, no angoma Ruth Odinga be ne wache, no angoma mono wadhi structural discussion mondo kore ka wa negotiate. Gichako negotiate gigo e public, kako doge negotiate gini. To wuok marach malich koro. Moko nego bed ngato kako buru kore makwa kendo koro kwalwa DP. Magi kpaningi sin 10-point agenda ka. Neno ko include gik moko chako wacho go. Ne di duga to mondo igero ODM mondo ka kori dok tidok kendo ubet piny gandike manyien tandike manyien no ema kori nyalo kele gik miwacho gi inyalo kele zoning kidwaro inyalo kele addition mar gik moko mudwaro ka porudo nyoka nikech mar adier kika wuondi if you go to an election maonge andike no the votes mikelo ok count ga Oscar. Emano ku count nga shagwa lakini representation members of parliament maingo control of the senate and the national parliament emadi konyi kokoro post election lakini kionge members of parliament tionge senators to nini kelo mbulu kaka shako no kelo mbulu mano igori kamate. Oscar ada penjo ni bendi ngegi umiyo rombe mag Linda Ground mbele gombe Linda Ground mag ODM gitemo wacho no ODM is united. Nkech no kwa gin tok